Oyi morenyo kwa Ramongiro kamana inya kukitira Mungi TV kaune wangsai. Chenro maro imore wantire kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobita. Kaka jaloko marwa. Bange buch jo penyo wabro gomba kagila kteche. Dr. Kevin Osuri na pisa marthieth Homa Bay. Wadi wuwe kode kene dalawa makisumo. Dr. Davji Atela jaguru maduong mar KMPDU bro bedo kodwa studio ka. Baka mwadhi goye ni piny mar Amerika uchungo pesa manegi oro ne jo Kenya makonye chenro mag thieth. Higa mar 2027 en pesa maromo bilion 9.8 dola ema ne gioro ne pinje mopogore nyaka Kenya ka endi kendo sani dala mar Homa Bay ji 870 osechungie tich nikech chenro makoro jo Amerika ochungo. No dhi penjo ni to wadhi timo nang'o bang' ma to dhi inyo jo Kenya marom nade to jo Kenya mondo tim nade mondo migi konyre mondo gires wach mar thieth. Mane mbaka mobro goyo gi jodito ariyo mantiere ka gi endi. Imbe dwa winjo pache 3:6 kaka inyalo yudowa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. We are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been offering us. Achiedh nade mako chenro mathoth mane piny Amerika siro kaka mag thieth makaluo ka achiel kod obila mayande otera iti. Meona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Anyuola mayande oyudo ringre jogi mane ondhi mlolongo koro pod biro rito e kinde malach kapok giyudo thuolo marikogi. Kisumu has a cartel. They see a space, they create documents, they get these lands, they pay very few rates or they don't pay rate at all. Tend boma ma Kisumo golo ywak ni achudhe mono gi choko osuru kaka dwarore. Ero kamano ma mbaka mang nogo bangi ni jotije duto mag riwruok ma ok mar piny owacho mar USAID ochungie tich ayanga kochakore tarik 7 dwe mar 2 higa mwantiere ni. Buoko to nitiere ni dipoka piny Amerika ochungo chenro mar USAID chutho ma ok kuom thuolo mar dweche 3 kende kaka jatend piny Amerika Donald Trump nolando koka otelo. To kaka Simfros Okinda bende leronwa migawo mar thieth e pachoka bende osechako loso chenro mag dino fuok ma Amerika oweyo ne jopiny. Kony mawuok e piny mar Amerika ne pinje Afrika medo duono kalore kod chike mawuok kinde ka kinde e pinyno ne riwruoge ma yande tayo chenro magi. Nenore ni kony makamano koro nyalo bi chung' kuom thuolo malach moyo dweche 3 kaka ne ipare. Jotije duto ma achiel kachiel mag riwruok mar USAID koro chungie tich chakre tarik 7 chieng' tich abich jumane. E ote manokete mbui mar USAID mana jotich mantiere tije ma ochuno ema pod idong' e tich ka ibiro chiwnegi ote odiechieng' makiny e wi tijegi gi bende. Ne jotije mag USAID matiyo oko mar Amerika chenro osechaki maneno ni gidok e piny Amerika e bwo thuolo mar ndalo 30 mabiro. Mak mana jogo ma samoro ni kod ng'ikruok maka kod kacha manyalo monogi dhi e safar gi e kindeni. Istima magi dhi nyime, piny Kenya koro chako chenro mag nywako tuoche duto kamoro achiel kendo manyo kama omenda biro wuoke mar kawo kar sir ma yanda Amerika chiwo ne thieth e pachoka. So we had time and time again given policy direction on integration of HIV and TB management into the broader healthcare system, and this is becoming a stark reality that we really need to move towards that, so that we don't have HIV, TB programs standing in silos, but we have them integrated. Important that going forward, we work together with all stakeholders, the county government, all the development partners for integration of healthcare services, because that is key. And especially integration at the primary care level, where a majority of our patients receive their services from. Koyieni okodhi bedo mayot mbele ka barasa olero ni sirikal dhi tiyo kod okumu mar Taifa Care eneno ni onge jakenya moro amora mokoso thieth. At this juncture, I believe that it is critical for us to think of sustainable solutions, domestic health financing, and part of it is through Taifa Care, and that is through the Social Health Authority, where we'll be having funding from the Social Health Insurance and also from Exchequer, and again looking at Treasury and other alternative forms of funding
to ensure that we are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the U.S. government has been offering us. E higa mar 2023, piny Amerika nogolo omenda maromo $9.84 bilion mar siro chenro mag thieth e pinje. E wi omenda no, thieth mag kute mag ayaki, tuo mar kahera to kod malaria noyudo $811.4 koluwo agulu mar Global Fund. Pinje mosebedo koyingore kuom Amerika koro nyaka yud yo mar twenyo got mar neno ni fuok ma Amerika oweyo obugi ma ok ohinyo ngima jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom jotije riwruoge moko mag piny owacho mane osiro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay mane ochungi juma mokalo koro golo ywak margi ewi midhiero mag koro gichomogi bang' piny Amerika chungo sir ne chenro mane gitimo. Okang' mar chungo jotijego bende ineno kaka gima dhi hinyo sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay ahinya te lwenj kedo gi landruok kute mag ayaki. Ali Abich nigi ler mar wachni. Sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka yudo sir motegno ka wuok kuom riwruoge moko mag piny owacho mane yudo sir mar omenda ka wuok e piny Amerika e kedo gi landruok kute mag ayaki e koro gwenge kod kedo gi tuo mar kahera, chenro ma koro kwamo bang' riwruogego bano piendegi kendo chungo ji e tich kaluwore gi chik mane piny Amerika ogolo machungo oro omenda ne migepego. Liverpool VCT, achiel kuom riwruoge madongo ma osebedo ka konyo e kedo gi landruok kute mag ayaki e kaunti ni kod chiwo sir ne jogo mani kod kute mag ayaki e koro gwenge sani odong' maonge jotich bang' kane or pacho jotije maromo 870. Ana Tieno en achiel kuom jotije mag LVCT mane ochungi e tich. Wito tich kaka nonyiswa ni tije wa orumo ma wayudo barupe ne en gima ogowa gi buok ahinya. Kaka wan mine matindo ma ng'iyo families wa omako dhogwa ahinya nikech wakia kaka wadwa timo sani gi mudho mosebiro kuomani. Wakwayo sirikal gi president wa mondo koro wuog oko mondo konywa kaka jo Kenya nikech tije mag migawo gi eke mosendiko wan Kenyans. Jotijego sani odong' kod kiondko bang' kane osechunggi e tich kendo manyiso ni kata mana jotuo mana gilemo e koro gwenge poni sirikand kaunti koketo okenge mowinjore mar chopo jotuo e koro gwenge to ngimagi nyalo biro hinyore. Gik mane watimo ne alworawa kaka community sani koro dhi chung, ji dhi hinyore mang'eny nikech waonge tich, jok mane wang'iyo mane nitie bwowa mane warito be koro dhi winjo matek. Wakwayo ni sirikal mokwongo president wa Ruto na kwayi kabisa mondo ing'iwa jotendwa ma piny luo gi Kenya mzima nikech oko affect Homa Bay kende o affect Kenya mzima. Jotendwa te mondo wuog oko mondo mi kerwa advice malong'o manyalo konyowa. Nyawadgi Quinta Wuor wacho ni sani gidong' maonge kama ginyalo chwe lwetgi kendo chenro magi mapile nyalo rochore pone sirikand kaunti okoresogi. Koro wakwayo government ma Homa Bay mondo konywa ka achiel gi government gi president mondo konywa oriwre mondo konywa nikech kaka wanyalo timo wiwa opong' kaka wanyalo timo onge mental health wan godo. Chief Officer e migawo mar thieth e sirikand kaunti okoni kata doko ni chik ma piny Amerika nogolo hinyogi to jotuo mane migepego e kosiro pod biro yudo chenro magi yo mowinjore. Koro wan kaka department mar thieth wase sudo ma immediately watimo gima dho ngere luongo ni integration kata koro waketo services kamoro achiel. Koro kidhi e osiptende wa iboneno ka outpatient and achiel jotuo te koro ithiedho at one point. Pharmacy bende yath bende koro wachiwo kamoro achiel, laboratory nikech koro staff odok piny. Koro ka staff odok piny koro nyaka wa collapse services moko obi kamoro achiel. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koro bang' piny Amerika golo sir mare riwruok mar UN Trust Fund ma en achiel kuom riwruoge makonyo e siro chenro mar kelo kwe piny Haiti, jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni piny Kenya to pod biro dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Mwaura wacho ni sir mar chenro madhi nyime e piny Haiti osebed kod Amerika. To kaka Cynthia Onyango bende leronwa ita jambetre Monica Juma bende korka kore olero ni agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda moromo dhi nyime kod chenro no. Yamb tend jatend piny Amerika Donald Trump pod dhi nyime kod yungo riwruoge kaachiel kod winjruoge ma opogore e piny ngima ka gisani
koro guro e winjruok mane piny Amerka oketo mar chiwo sir mar omenda ne piny Haiti kokalo e agulu mar UN Trust Fund. Sani, koro piny Amerka wuodho tiende ondamo maneno madhi kelo guonyo wich ne jotelo matayo agulu mar UN Trust Fund mondo chenro mar kelo kwe piny Haiti kik bed kod ng'ikruok. The issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Ka oduoko penjo wi okang' ma Kenya dhi kawo bang' lokruok mag piny Amerka, jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni piny Kenya pod biro dhi nyime kod chiwo sir kaka ne giketo e winjruok. Kusiwa na tatizo lolote na kwa hivyo watu wa Haiti wasiweze kuwa na shida yote kwamba hamna fedha za kutosha kumaliza mambo haya yote ambayo yanatendeka kule kwao. Tunasimama kidete na tumeweza kupiga hatua nyingi zaidi na tutaendelea kufanya hivyo kulingana na ule uhusiano tuko nao wa kimataifa. Kaluwore kod Mwaura, nyaka sani agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda maromo $85 milion ka pinje mamoko machiwo sir ne agulu ni uting'o Canada, France, Turkey, Spain, Italy kaachiel kod Algeria. Mwaura bende olero ni nitiere pinje ma oikore chiwo sir ne piny Haiti kaka Switzerland. Umano owacho ni gionge kod luoro moro amora wi piny Amerka rem golo sir mare. Iko na ufadhili ambao ni wa kutosha kwa sasa kwa sababu ni mfuko wa fedha wa Umoja wa Mataifa ambao tayari umepokea zaidi ya $85 milioni na wale wahisani wote ambao wameweza kusema watachangia mfuko huu. Pesa zile ambazo tumeweza kuziona ni shilingi ni $110.3 milioni. Kwa hivyo tunakisi tu peke yake ya $25 milioni na kati ya hizo ni $2 milioni 15 ambazo zinatokana na Marekani kulingana na uamuzi wa rais mpya Donald Trump. Wacho ni geno margi eni agulu no biro chope okang' mar chung' kende owuon mondo kik bed ni kinde duto gikwecho ka gidwaro kony. Pia tunaangalia zaidi kuhakikisha kwamba mfuko huu wa fedha ujisimamie wenyewe, sio kuchangia tu. E duol achiel, jachiw paro e weche mag arita ne jatend piny Kenya Jambetre Monica Juma mane ochiwo ote mare kokalo e mbui mar X olero ni agulu mar UN Trust Fund ochung' motegno mar dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Magi timore ka piny Amerka yande osingo chiwo $15 milion kaka kony ne obila makonyo e kelo kwe piny Haiti, sir makoro chung' kuom ndalo 90 mabiro. Nyaka sani, piny Kenya osetero obila maromo 617 e piny Haiti, e kinde ma obila mawuok e pinje mamoko kaka Guatemala, Jamaica, El Salvador, Bahamas, e kind pinje mamoko bende oriwre kodgi mondo kony e kelo chenro mar kwe pinyno ma jonjore onyoro kod timbe maundu. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kwa kawa ni ripoti mar bero mar ringre rowere ariyo manondhi kendo lal gode gwenge ma Mlolongo dwe mar 12 higa mokalo. Onyiso ni rowere go nowito ngimagi bang' yudo hinyruok kuonde mopogore opogore dendgi. Kata kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge manotelo ne chenro manono wacho ni anyuola mar Justus Mutuma kod mano mar Martin Mwau ok nyal kawo ringre go nyaka tim nongi makare kokadho e lony manyasani mar science miluongo ni DNA. E kar kano ringre ma City Mortuary Buore Nairobi, anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo ne chenro mar bero ne ringre rowerego manondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. Kaluwore gi lipot mar jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge, ringre rowerego nofweny ni nigi hinyruok mathoth e kuonde mopogore e dendgi. Achiel kuomgi nowito ngimane kaluwore ni noding'ute kaachiel kod hinyruok mag kor. Komachielo, nyawadgi nowito ngimane kaluwore gi hinyruok mang'eny mag kor kod mago mag wich. Hinyruok mamoko bende nofwenyore e lwetene. There were multiple abdominal, chest and head injuries. So we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you'll get what we call defense injuries on the arms and the wrists. So that's the first body. The second body was also very decomposed. The main findings was scalp or head injuries
He also had a posterior abdominal wall, abdominal wall and thoracic injuries. Again, it was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Dr. Njoroge kata kamano ochiwo ler ni anyuola mag rowerego pod ok nyal kawo ringrego nyaka kanyo mafweny gi makare kokadho yor lony mar science mar DNA. We cannot assign any name to those bodies as at now. I know the family has said they have identified the bodies, but with the level of decomposition, it is not possible for us. For us, we work with science. We will be very hesitant to release the bodies for the families to bury until definitive identification by DNA methods is done. Anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma koro dwaro mondo piny owacho otim nonro mapiyo kendo mak jogo mitudo kod tim makochno. Nimeona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbafu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui juu ukiangalia organs haijaumia na mbafu zimefunjika. So we are still appealing to the government to go ahead and give us justice. Kwa machielo, riwruoge makedo ne ratich oganda bende omako chung'ni gibiro medo sundo piny owacho kod okwach kich mondo tim nonro mapiyo mar ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere to bang'e yudo ka giwito ngimagi ok en ranyisi makare ne piny Kenya. What are the police doing? Why are they not using the fingerprints at least to begin with to identify these persons? The laxity that we are seeing in the system is just unbearable. And we are calling on all responsible institutions to move with speed to ensure justice is done, particularly to the families, just like Justus's family. We are a bit worried when the government says they are unable to know who has done this, and what's more, they are unable to trace even where the bodies are. Magi duto timore ka anyuola mag Steve Mbisi kod Kalani Mwema podhi nyime gi manyo wedegi mabende nondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo opande kata oboke wuoth mar miluongo ni passport e counties mayudore e kiewo mag Kenya kod pinje maoko. E ote manochwal ne ute fwambo, jatend piny oyango ni chik makamano osebedo ka rocho ratiro mag jogo modak e pinje counties kaka Mandera, Wajir, Garissa kod mamoko e yudo oboke makamago. Ndalo achiel kende bang' chiwo singo mar golo chik mosebedo ka chuno jopiny modak e counties mokiewo kod pinje malibamba mondo miyo ogo kogno mar ng'eyo nonro mathoth motelo ne miyo gi obok kaka opande kod passport, jatend piny William Ruto ochipo singo kendo wito oko chik makamano. E ote mane ochwal ne ute fwambo, oyango ni chik makamano en ataro mar pen chik mawacho ni ja-Kenya moramora nigi ratiro mar yudo obok ma ichiwo gi sirikal mayango nonro magi. Jatend piny medo wacho ni ja-Kenya moramora ma osechopo higni 18 nigi ratiro mar yudo opande kalure gi chike mapacho kae. Omedo wacho ni pend chik kare 27 yango ni jo-Kenya duto romre nyim chik kendo nigi ratiro maromre. Ewi mano, jatend piny ogolo chik mawito oko chik mar goyo kogno jodak mag counties go e kinde magi ka opande kod obok wuoth mar passport kochakre kawuono. Migepe mochung' ne miyo jopiny obok makamago bende ochik mondo miyo obed katimo lokruok mar wito oko chikego manyalo rocho ratiro mag jopiny. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV. Bas wadhi yu moro machuok waduogo to podon gweche mang'eny mobro kelo iri kak monde kwa donje buch jopiny taneno kose oro te maru makamu kani Kisumo kanyo chini Trevor Moss na Dr. Usuri mano mbunge ma Lego Usonga 2032 after Tandi abala wanga to wuok oko koro loso Kisumo kendo chaki Moss na jatenda PS Dr. Ray Omolo nyise ni warite Kisumo ka endi tich abich gi rais kod baba erokamano ahinya makamu. Hello Trevor ma Collins Obuon ka wuok Miguye kata ker mar chokora Kenya mangima. Waneno Ramogi gi mama na Rosalina Obuon Nyokongo ka wan Miguye sani. Koro wachoni sani koro waloso tournament mar mipira kind jo Kisumo Street Boys kod Kericho Street Boys ma wadhi timo Nyakach Sondo kwa manyo kwe e kind Luo kod jowa ma jolang'o. Erokamano ahinya Collins Obuon.
Valerie Were neno kacho ni good evening usiepa neni maler suturu mi kendo iromo tich. Erokamano Valerie kani dala manyakach kanyo. Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo achoni Trevor Misawa waneno news mos wa joka Bondo kaendi te kendo waneno ka Homa Bay kaendi wan gi governor marwa Nyarwa Ng'aya. Homa Bay aneno ka tich ber, tich tiyore makare motegno, governor tiyo maler. Mano Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Bas waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Yana mune wuotho chano mina bebo tonge kare wuotho biro tu. Kare no chenga kendi ma, to kare no chenga nyumi ma. Lea aliko. Kare no chenga kendi. Hello nyikwara mugejwa, ma en Anjavan Makajudo. Tako nini mondo me iud thuma mar Jend Era kaka skiza tim mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV.
Ondonya weche mag ohala ni kaunti ma Kisumu osengorakore gi achudhe mosebede chenro mag choko osuru ma bende osemiyo kaunti no lal. Magi olandi e sama ne olok chenro mag choko osuru kowuok e board mar choko osuru nyaka tend boma ma Kisumu. Maendi biro tok achiedh nade kwako tend board mochung'ne osuru e kaunti no. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Tend boma ma Kisumu koro kawo ting' mar choko osuru kowuok e board mar tend kaunti ma yande ochung'ne chenro no koluwore kod midhiero maka kod kacha mosekwako board no moting'o jakom mar board no gweyo tao. Tend boma no koro ting' magi oriwo choko osuru mag lope, lendo e geng' apaya, chiwo lesen mag ohelni kod mag dongruoge ne tend boma ma Kisumu. Jatend migawo mar omenda e kaunti ma Kisumu, George Okongo, wacho ni giseyudo dok chien e chenro mag choko osuru konyiso dwaro mantie mar yaro chenro makamano. Okongo koro kwayo od bura matin kata assembly ma Kisumu mondo non matut gima omiyo weg ohala e kaunti no ywago nengo mamalo mag chako kendo riembo ohala, wach mamiyo nitie dok chien e yore mag ohala. We need to know what is driving the cost of doing business in Kisumu high. A couple of years ago, if you went to look for rental space at United Mall, again, you'd have had to queue. Today, if you go to United Mall, you'll find a number of alternative spaces because people are vacating. I would like to request the County Assembly, perhaps to set up an ad hoc committee to look into the cost of doing business in Kisumu City. What is happening? Something is happening. Tend boma ma Kisumu to yango ni geto choko omenda mantie kin siling bilion 1 nyaka bilion 1.4 chop dwe mar 4 higani. Magi gigeno yudo kowuok e lendo mag ohala kod lesen ne ohelni manyien ka meneja mar boma no Abala Wanga otielo dwaro mantie mar yweyo oko mibadhi mosebedo kokwako chenro mar choko osuru kaka yor kelo dongruok mowinjore ne jopiny. We have only 4 months to collect for you at least between 1 billion to 1.4 million by end of April. I'd like a revenue collection account where I can monitor that the city is collecting this. I don't want a jumbled money to be reconciled after a week or 3 weeks. The bottom line is, please don't steal revenue. These streams you are dealing with are cashless streams. Before I forward you to County Secretary, I'll have dealt with you ruthlessly if you steal revenue. Just go home. I'm not going to transfer you. And even I'll post in the notice board that you are no longer collecting. I can even take it to the newspaper. Abala bendo yuago wacha chude kod kwepo lokruok gi chike kaka oinga madongo mosethiro choko osuru ka olando ni gidhi tiyo gi lony manyasani e choko osuru kendo golo oko lendo machon. Kisumu has a cartel of land swindlers. They are agents. They see a space. They create documents. They get this land. They pay very few rates or they don't pay rate at all. And they transfer this land to somebody who died, who will eventually sell it to somebody. And that derails the proper database of the ownership of the land, because we have to go for the owner of the land to get this revenue. Jotelo go yango ni lek mar boma ma Kisumu sani oyiengore e telo maratiro mobidhore kendo machiwo thuolo ne riekni manyasani ka jodak kod johala ijiwo mondo orwak lokruogegi kaka yor kelo dongruoge mowinjore kendo jiwo ochumi mar boma ma Kisumu. So can we solve the problem within the 2 years? When to pending bill was a chulo, wage bill was a koroka, more the right people, Wawe County going, Wawe County Kualuko Malay, no staff the Wawe come on. Don't go to Kurga to Kwagi, because I watch a marriage. We now want to see your expertise in this area as an assembly so that you approve to us that you are people of quality, you are interviewed, employed, and you can perform. Yes. That's the baseline. These titles, head of what, if you don't perform, it's just useless. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Mas kapok odonje buch jopiny to tika ni weche mag tuke ni jakom FKF Hussein Mohamed oland ni jata tije Patrick Korir ondiko ne oboke mar Gwetao kowuok e riwruok mar FKF. Hussein mane loso gi jofwambo kawuono oduoko erokamano ne Korir kuom thuolo mosebede apisi kaka jata tije makojolo kosingo mar medo tiyo kode machiegni. Hussein bende okwedo tim mar jokudh firimbi moko miwacho ni osebedo ka kawo asoya mondo keth tugo. In that same breath, so that you don't hear it from anybody else and you hear it from us, yesterday I accepted the resignation of the current CEO at the Federation. He was in acting capacity. I want to take this opportunity to thank the General Secretary, Patrick Korir, for the job he's done as an acting GS during the electioneering process last year when his mandate actually came to an end in December as acting Secretary General. He has given us a month's notice, and we will still be working with him in the transition period. The state, which is referees, match manipulation and hooliganism. The state of refereeing in Kenya is a key concern for all stakeholders, with several challenges that undermine the integrity of the sport. There's allegations of corruption and bias. Referees face significant challenges such as allegation of bribery, match fixing, and a lack of professionalism. This has severely tainted the image of the sport. Duogo mar jatugo Juliana Namutira igeno ni biro konyo team mar volleyball mar KCB mar jok mamene seche magidhi gocho gi KDF e tugo mar Kenya Cup Volleyball Tournament. Tugo no idhi go tich abich jumani e alap Manyayo. Kocha Jafeth Munala wacho ni en gi yie ni jatugo magi dhi timo maber kaluwore gi kwan jotugo mawelo manigi lony manyasani monywako ne team no endo. Jatugo Juliana Namutire korka kore wacho ni en gi geno ni team margi dhi timo maber to moloyo e seche magigeto siro loch margi mariga mokalo. Nilikuwa na injury for 2 weeks. Akisa nimerecover, nimekuja tuni kufanya mazoezi pamoja na ili tutachukua. Kwanza kwa Kenya Cup, hiyo tutashinda. Kama mimi mwenyewe nimejiamini, lazima tubebe trophy. We have the return of our left attacker, Juliana Namutira, who's going to boost our attacking offense on the net, and he's going to boost the team very well for this coming first match in the Kenya Cup. We are not only seeing the Kenya Cup, we are preparing for club championship as well. So KCB is returning where it is supposed to be, and I'm hopeful that before the end of March, KCB will be a strong team to beat. Bas koro wadhi yuyo moro machuok waduogo to wadhi go mbaka e buch jopiny en mbaka mar achiedh nade sekta mar thieth nikech piny mar Amerika koro kadho kuom jatendgi Donald Trump ochungo chenro mag kony mane gibedo ka gichiwo ne jopiny mopogore opogore. Kenya ka indie bilion 9.8 mar pesa dola mar US ne biro ga kato sani koro chunge. Nitiere jotich mabende oseriembe. To nyaka ne fweny kute mag ayaki pacho ka higni 41 mokalo. Ang'ome pudwa geno mana kuom pinje maoko mondo miyo konywa. Mane mbaka mwadhi goyo gi jolony man biro bedo kodwa ka Dr. Kevin Osuri en apisa mar thieth Homa Bay kono bende nitie joma ne oseor dala en odhi wuoyo kodwa ka entiere dala ma Kisumu. Dr. Davji Atela to ni kodwa e studio ka en jagoro maduong' mar KMPD. Wadhi winjo ni to korang watim nang'o nikech koro chenro mar kony chal ka gima duono koa e piny mar Amerika. Ang'o ma koro sirkal nyaka tim sani mondo mi ores jopiny ma Kenya ka. Mane mbaka mwadhi go e buch jopiny kik idhi mabor ahinya oduogo bang' dakika matin mondo wachak twak. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant.
This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero matmanyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadonjo ne buch jopiny ka mowuoyo achiedh nade mar sekta mar thieth bang' ka piny Amerika nochungo kony mane gisebedo ka giore pinje maoko moting'o nyaka Kenya bende iye kanyo. Higa mar 2023 ne gioronwa kaendi $9.8 billion. To wachno nomako wach mar tuo mar ayaki, kahera, TB kuonde mopogore. To wadhi timo nang'o? Mae penjo maduong' mantiere ka. Dr. Kevin Osuri en apisa mar thieth dala mar Homa Bay en kodwa koa Kisumu. Dr. Davji Atel en jagoro maduong' mar KMPDU en kode studio ka. Dr. Osuri, wachaka ne kodi dala mar Homa Bay ji adi mosechunge tich nyaka kawuono, to wach mar chungo kony koa kuom Amerika ni dhi hinyo marom nade? Erokamano ahinya Trevor. Problem wasebedogo ahinya kuom mawuok kuom partners kata donors ma oronwa pesa koa sirikal mar Amerika kata jo Amerika ose affect wa kata ose hinyowa kabisa.
ok mana kaka jo Homa Bay but generally kaka jo Kenya and among pinje moko bende mantie continent mar Africa. Koro kuom Homa Bay wase chungo jotich 998 998 and magi jotich manyo konyo jowa chiwo thieth e yore mopogore opogore. Nitie nurses, nitie jomiluongo ni clinical officers, ne wantie gi jo laboratory, ne wantie gi jo pharmacy, ne wantie gi jomiluongo ni adherence counselors, mentor mothers kod moko mopogore opogore. Koro gin kidienje mopogore opogore, lakini effect, the total effect mar staff ma wan go gin 998. To Dr. Osuri, udhi timo nang'o 998 mano ji chiegni 1,000? Ntiere kama ne gimako, udhi timo nang'o koro ka seche mok giti? En effect maduong' ok inyalo wacho notin nikech jotich 900 gin jotich mang'eny kabisa. Gi affect wa yo malate ahinya. But kata kawuono ki ineno bende news channels mopogore opogore, county government ma Homa Bay no telne gi Her Excellency the Governor Gladys Wanga kaluwore gi chenro mare mar keto weche mag thieth e okang' mamalo kabisa. Koro ne wa review kata ne wang'iyo ni effect mar stop work order mar jo America ni ohinyo wa yo manade. To koro watimo gimiluongo ni integration. Watemo staff mane wan go kane wan gi nurse moro achiel to ne gin nurses ariyo. Koro wang'iyo kaka service areas kata kuonde manyo gitie mopogore opogore nyalo ket mondo bed kamoro achiel, lakini effect to nitie. En mana ni koro watemo medo jiwo jotijwa ni kane itiyo 10%, kane itiyo 100% to koro itiyo more than 100%, mondo at least for sani wangi kaka wa normalize kata wachiwo thieth e yo moro makare ma japiny ok ne hinyruok kapod warito review mawuok kuom American government. To ni wacho ni nitiere kaka utemo timo mondo mi uso jotijego e county, mano dhi timore nang'o to pesa bende uongego? Pesa nitie, to pesa no nitie national government nikech apani osiepna ma Dr. Davji Atela bro wacho ni national government omako kabisa kendo omako pesa mang'eny, especially migao mar thieth monego bed ni biro e counties, nikech ing'eni health and function is fully devolved or 100% devolved. To eyudo ka national government sani retain almost 100 billion. Pesa makata kore count, pesa makiriwo pesa duto mimiyo counties migao mar thieth pod ok rom gi pesa madong' e national level, but health and a devolved function kata koro wacho ni osekele piny. Koro wamedo mana jiwo bende national government kod leaders mopogore opogore, nyaka joma nitie unions, nyaka joma nitie migao mopogore opogore, mondo med dhiro national government mondo gior pesa e counties. Wabed ni wanyalo ndiko jotich, wabed ni wanyalo medo jotich kata mana welfare margi kaka promotions kod gik mopogore opogore, nikech koro midhiero osechoponwa. And ing'eni kata mana Trevor ka ng'ato konyi chieng' moro nyaka ibe ikri ni konyno nyalo rumo. To unfortunately mae omako wa gi buok. And Trevor oken bende gima pok ne wachako pangore ne, wasebedo gi gimiluongo ni county transition plan, kata mana plan mar ng'iyo ni ka koro partners gi chieng' gibro wuok to wan wawegi e counties wanyalo dhi nadi gi chenro mag thieth. En mana ni mae nomako wa gi apoya kaluwore gi yiero manyotimore Amerika ma Trump ni oyombo. Okay. Davji, gini dhi hinyo jopiny Kenya marom nade? Kawan Trevor, luongo kaka wuono gi osiepna Kevin Osuri. Gima timore ni gini dhi hinyo jo Kenya kabisa. Nimar sirikal mar county, sirikal mar national nindo ta enya ma national, nikech ing'eni national government kaka Osuri wacho no dong' gi pesa modhuro.
to yudo ka magi ne gin donor funded projects kaka wach mar HIV, wach mar TB, wach mar malaria. Iso ni koro sani joma ne tiyo osiptende te Kenya kae, wach mar TB, wach mar malaria, wach mar HIV ni oko. Kama mabeni gi karibu 1,000 na kura no kani 2,000 or ot. Kore Kenya mangime pani jadi. Kipitiba tima estimate nyawacho ni 1,50 karibu 1,50 muwuok e tich. Mano nyiso ni ng'ato kane tuo kidhi hospital kacha mondo yud thieth idhi bedo matek mondo yud clinician madhi neni mondo omi yadhni. Mar ariyo joma miyi yath be koro onge. Mar adek yadhno be koro pod onge. Koro mano nyiso ni joma nigi tuoche mag ayaki gi kute dhi medore, viral loads dhi medore to ok nyal pimgi be. Yudo tuo be dhi bedo mayot kabisa. Wach mar TB cha drug resistant dhi bedo mang'eny. Koro en medical emergency ma sirikal ok onego bed ni wuoya to gol kaka konyo. King'iyo pesa ni, kapo ni sirikal ma ong'iewo gima nya timo, ite gima iluongo ni emergency fund. Onego bed ni jogi pesa yoro counties gi mane gige timore gi report mage gin go mondo tich omed dhi mbele as a matter of contingency measures kapodi wach mar US n'ing'eyo. Otherwise ko we to giwuoya it be very difficult. Wach mar integration nyatimore ndiyo, but king'iyo counties kaka gin sani yudo ka ne gidwaro 400 billion to national government notamore miyogi mar nomigi mana 387 billion ma ok nyaka ta romo kata mana CBS mano sign kodgi no ginya chulo ne chulo mane mando odoge ng'anyo mondo ka pesa gugu national government. Koro pesa ma gin go sani ok nyal ndiko ji. Joma ne keng'iyo ji health workers mane tika dhi mana 4,000 nyiso ni kata counties ok nyal bedo go. Koro joma nitie sani onge ka nyalo dhirgi ma gibed gi ka shift mane nitiere ka sisika ma gidog gitiyo osiptende gimoro achiel nyaka hinyre. Koro mano miyo wach nyaka ng'i yo matut kabisa. To mondo gi wach mosuri wacho gino su ne en ja union koro ong'eyo ni ma wadwaro adier dwaro konyruok. Ma sirikal mamalo kae national government ok onego ofuafuaya oko go mambaka. Nyaka wuoge oko makony. To ere kaka higni mokadho kaka wang'iyane wach mar tuo mar ayaki, kute mag ayaki nofweny mokwongo ka higa mar 1984 chiegni higni 41 ang'o miyo pod warito mana mondo jopinje maoko emomiyo konywa? Higni 41 ne ok wanyagore peksen mwane ni ma endi pesa kamonego kete pesa. Ng'ama nindi tich ka en sirikal mamalo koso gin jo county koso ang'o momiyo nok wanyal pangore momiyo koro warito jokony kende? Triva gima timore ga ni ng'ato ka ong'iyo gi kony kata mana e dala ka gweng'u kacha ka nitie ng'ato ma en ong'eyo mana kibiro tine ma imiye pesa chiemo yoro gimoro ma dwe ka dwe ok opari nitie kama imanyi. Ong'iye mana mich mimiyeno iluongo ni handouts go modhi ng'iyo go kabisa ok iparo ni onego ti olosi opangi. Mana kaka sirikal oseng'iyo ni nitiere donors makelo wach matidil gi wach mar HIV gin gi donors matidil gi wach mag TB. Koro ok kata part mar budget gi budget mani pesa no ko biro to gigo dhi losore to mano osebedo ka ging'iye higni gite. Koro mano omiyo gi buok ahinya kabisa. To mano nyiso ni en nindo ni mar sama nitiere gino osebedo ka iwacho nikech Trump kano biro mokwongo cha nokelo wachni kane election ne timore wachni pod timore ma kaka be Kenya nomedo bedo mid level in terms of economy wachni osebedo kiwacho. Koro gimoro manie opuo sirikal ahinya ma ok gibedo pangruok moro no en ni konego beni ok wachi ma kore emergency ma jo Kenya dwaro wach thieth, jo Kenya dwaro yedhe, jo Kenya dwaro mondo bed gi jo osiptende. Koro ang'o onego beni timo? Ok en mbaka pesa mogo ma mipuka oya gi yamo konego beni ior ne jo osiptende gi e counties gi mondo gino kon jo piny. Ni mar the effect mar bedo maonge pesa no is worse. Kano pesa otimo go kitimo development itimo ne joma ngima. Kigero kuonde kino joma ngima. To ka ji ok ngima tuo dhi medore, ji dhi medo inyore, to koro gitinde yorego. Koro mano miyo sani gino kaka ne parliament ogolo report cha. Onego beni gino ing'iyo to actually pesa ioro mondo gino timore. Kapod ji rito wach kaka dhi bedo gi Trump. To adier gima Trump timo niokrach. Nimar en wach mana ni American first. To be elected gi jo America for Americans. Mogoro wambe jo mo elect gi MCS mo elect gi governors mo elect gi president mo elect gi onego iket Kenya first. Nimar ma odhi chuno ni pesa taxes mo collect gi matimo gete ne mar jo piny.
Memone obeni konyo jopiny mokwongo. Dr. Suri we chaka keli anemba kani. Sani koro imise chungo ji madhi mana 1,000 Homa Bay kanyo. Seche ma koro ji obiro dwaro kony. Gitim nang'o? Ngeni Trevor mokwongo jotuo nitie and jotuo ne kia kata ni wach mar chungo ji tich ne dhi timore. To osetimore. To wan kaka joma lony e tich mar migao mar thieth kata kaka healthcare workers watiyo matek kabisa to timo gi dongere gimiluongo ni making do with what we have. Koro wach ni kanyo opoyo kaka kanyo opoyo wani fortunately kaka Homa Bay pod ne wan gi supply moko mag supplies. Kaka ARVs, anti-TBs, kata yedhe mag TB, yedhe mag malaria gi mamoko. But ok gibi bedo kanyo for a long time. Bafa mawango en mar about gimoro dweche 3. But an gini kaka ng'iye, onge county mora mora e Kenya ka. Manyalo thiedho kata manyalo fill gap ma jo America weyo gi resources manitie county. Fortunately kaka Dr. Davji owacho, sani ane county kenda understand dynamics mane county. Pesa mabire county especially migao mar thieth ok nyal romo. Kendo jo Council of Governors also approach national government ni gima okoro wan goni gima opoyo wani. Opoyo county mora mora. Kinyalo wacho ni mine problem mar jo Homa Bay. Kinyalo wacho ni mine problem mar jo Siaya kata jo Migori kata jo Kisumu. This is a Kenyan problem and largely an African problem. So nyaka wangi solution and kajo Kenya biro tombele kanyo to wan gu opportunity sani madwa kony waboro bedo ni wan in the teach. Gini en gima dwaro a national conversation. Kata niji temondo wuo as a nation. In fact, gini kikwene jo counties ok binyalo. Pesa duto madong national government. Monego bed ni dhie migao mar thieth. Mondo bed released immediately. Mondo dhie counties. Mondo wabed ni wanyalo employ workers. Wanyalo yudo commodities. Keta wanyalo miyo jo wa thieth e makare. Nikech, Trevor, adwa koni. Kokwa ng'iyo wachni yu matut mawabedo gi a solution. To the next 3 months, wabro bedo gi gimiluongo ni catastrophe. Wabro bedo gi this tuoche mok wanyal handle. And nobody will be safe in this country. Members mag parliament will not be safe. Even the president will not be safe. Everybody will be in danger. And the momi akwayo ni gini kikwangie uru kaka jo moko ngie ni oyo mae wach mar jo Homa Bay kata mar jo county moro gini omako waduto. And nobody is safe in this country if disease or wuok kamoro kendo spread kamoro. Koro nyaka wangie yo moro matutu makantie pesa moko makaka Dr. Davji wacho correctly wangie gik makoro wanyalo chungo mondo wadil gi health crisis masani wan go e Kenya kae. Osuri lernu ane mokwongo weche ariyo. Achiel en pesa marom nade ma county dhi dwaro mondo mi ores wachni. To mar ariyo joma koro chunge tich sani gi ncha gi konyo nang'o nikech ing'eni mondo mi ji ong'e ni wachni en wach mapek nyaka kuong nyisi ni ng'ama romo go mokwongo kata mane gate kanye emosekuongo gol. Koso ng'ama ne chiwo yath, koso ng'ama ne pimo ji, ang'o miwacho ni tuoche dhi bedo mang'eny. Gima mi wacho ni tuoche dhi bedo mang'eny nikech Trevor migao mar thieth ka wan gi pillars mang'eny ma watiyo go e ng'iyo ratiro mar thieth. Gik moko kaka healthcare financing kata pesa mabire migao mar thieth en achiel kuomgi. Wan gi gimiluongo ni health products and technologies kamoting'o yedhe, gik mipimo go ji e laboratory gi gik makamago. Koro gin gik mang'eny, but ng'eny gi duto te largely gin gik ma cost pesa. King'iyo healthcare financing system ma wan go sani, karibu and ka wuoyo for Homa Bay, we need 1 billion extra. Mondo wadi bed ni wanyalo deal gi tuo ma gaps mowe e weche mag HIV, e weche mag TB, e weche mag malaria. Malaria ing'eyo kaka malaria nego mine manegi ich kod nyithindo matindo.
gik moko nyaka kaka net trevor mineno mipogo e miergi mago duto te nyocha bedo supported gi American government. So gap mowe en gap maduong' kabisa makok wadonje, especially multi-sectoral approach and different levels of government, both national gi counties. To Angadier, I can tell you, we are looking at a big crisis, and jo Kiswahili no wacho nyaka ni usipo ziba ufa utajenga ukuta. Okay. Davji gone ne mbaka mar tuo marayaki. Jo lokane konyo nango. Ne yedhe ge mane gikelo koso ne gimiyo yedhe go ichiwo ji gi nono to sani koro dhi bedo nango. Ji koro dhi chuno ne dhi nyiewo yedhe go nikech pesa to wang'eni ji onge go. Koro ngiso ni wadhi nyiewo koso yedhe go ema koro mokwongo onge chuth. Makati in mana gi pesa mar nyiewo to koro kiyude. Ini chapa mokwongo yedhe ayaki. King'iyo gi thoth joma yude public hospitals gi nikech support mar USAID okia bechgi. To kidhi e pharmacy sani kilesho kae to mondo yud yath madwe achiel bedo gi siling 10,000-20,000 kanyo. Luwore gi mano dwe achiel. Ten yath mimuonyo pile. Ten yath mimuonyo pile January nyaka December. Ko iso ni kila ng'ato nyaka big yath bedna siling 100,000-200,000 mondo yud yath ni e higa. Siro ka jok ma imiyo yedhe gi onge tich magitimo mostly. To kata mana jobs magitimo onge msana manya support that process. Siro ka samoro en jot te. Koro en support maduong' mar yedhe gi. To king'iyo nikiwe ne counties. Siro ka sani mawuok ni counties nigi gowi mar KEMSA kama dhi mar 7 billion. Koro yedhe gi mostly jo USAID golo pesa makoro gibedo manufactured in article gi country. Mana first thing. Jo matiyo CCC gite. Gin jo mondeki gi jo gi pesa ni. Ema isni king'iyo the whole country gi dhiva jel 30,000 mondeki matiyo ne wachni. King'iyo surveillance mitimo be the same. To ma ok en mana yath mar ok en mana wach mar HIV kende. Nyaka testing mitimo cha te. Mar LVCT matimo Kisumu ere kate. Mano en. Kita king'iyo kendo a viral load ng'iyoni koro chopo maro manade mabe por gin magitimo. King'iyo wach TB be the same person ite nyaka surveillance nyaka guidelines magitimo gote. Mano te wach malaria be gi support. Koro sama gini o stop to iso ni kute magaye kadhi medo red kuom ji nikech ni ji muonyo yath tiwe muonyo yath. Iso ni koro irinyori. Ijeri gi TB ichitimo win manyo yath dok piny. Testing cha be dhi bedo makoro maonge. Koro iso ni medruok ma yaki bedhi bedo mang'eny. Medruok ma TB, gini TB okia dhano. TB dhi kamora mora. To king'iyo thoth ne joma nigi kute ngayaki, TB hinyogi piyo kabisa. To dhi bedo mana kod ikene. Kala joma onge kute be yudo gini. Koro nyiso ni ma spread dhi bedo mang'eny. Koro en kaka osiro medo wacho no. En gimoro ma ok onego bedni en county mana Homa Bay kata Migori kata Siaya. Nikech jogi king'iyo USAID programs gintiere karibu Coast, Marisha, ntiere Siheb, ntiere Kiambu, ntiere Kenya mangima. Kwa en wach manyaka sirikal ng'i. Sirikal thoth ne en mana jogo dhogi. Wan maber okwedhi bedo gini ok dhi affect to ok dhi affect to pesa pok ugolo. Edo ka jo treasury wacho ni no wan maber kik ubed gi wasiwasi. Onego bed wacho ni kik ubed gi wasiwasi to pesa osda ore usure gini. Jo tich ka joma ne tich ka nie tich pango gik moko. Ndala 4-5 ma osiptende gi olor iso ni jok de yudo thieth kaka ndwaro cha. Ero nyalo bedo nitie buffer stock lakini ng'adhi neno jo modhi biro moduogo e hospital mondo onege gi yedhe gi. Koro wach mar ni ati ng'eny buffer stock ntiere yes but onego bed nitie jo matimo gi gigi gire dhi mbele. Kobedo wik achiel wik ariyo wik adek eka shida bedo timore. Koro onego bed ni sirikal kawo action ma is urgent. Sani anyisi ni kaka yuno wacho ni governors onego bed supported gi pesa ni. Nikech kiwe ni governors pobedo. Governors, jo Kenya gin jo Kenya te. To pesa wan gi treasury achiel. Pesa ntiere Nairobi ka exchequer. Koro kad mondo gigi otimre pesa nyaka or piny. Mondo joma ne nie tich ka. Omed dhi gi tich mbele ka imanyo plan. Mano miluongo ni emergency. Ok ni irito mondo ji ohinyre. Irito mondo tuoche bed omedre. Koro kata kutiyo gi pesa to tiyo gi mang'eny moloyo kaka ne onego bed tiyogo mondo manage the situation. Kumana onego bed ni sirikal ng'iyo sani. Osuri to jogu mano chungo ji madhi mana 1,000 gi. Ang'ane mono uwegi mondo giti nikech wacho ni yedhe to un go mar dweche 3. Ang'ane mono uwegi giti dweche 3 go mondo wang'e ni to wach mar loka ni dhi lokore koso Trump dhi mako chung kama entiere odhi chung kar tiende.
Koso pesa mar chulo gi kata dweche adek ne onge, yedhe manitiere. Ingeni Trevor ne nomiwa notice mar 48 hours ni stop work order. Nyondike gi dho ngere kamano. To kamano kanobiro to wach ni ka okugolo ji e tich ma jogo tiyo even one extra day to une counties emodhi chulogi. But ingeni one third quarter mar budget cycle mar budget marwa e counties. To already pesa ma wan go ne wase budget ne jotije wa budget e gik mopogore opogore. Koro kinyal ndiko ji maro 900 midway. Kata ka watemo matin gi tije moko magorak matindo tindo to ok ginyal cover ji 900 duto te. Kore momiyo nyaka ne walu kaka jo US government nyo order wa ni mondo wachung ji duto te e tich, but otherwise ok nyen gombo. Chenro ni osegabedo nang'o? Pesa ma loka no ichulo jogi achiel kachiel kata direct koso kuong biro iru to koro gichungo pesa no. Ang'o mosetimore diere ka? Ne timore ga nang'o chon? Nitie mechanisms kaka pesa biro e county, especially donor funds kaka magi. Nitie jomemiyo pesa ni kaka jo CDC, to gibe kose megi kaka CDC to gen gi gimiluongo ni sub-recipients kata recipients makoro ni piny lure gi county mopogore opogore magintie. Miwinjo kaka Davji owacho, moko nitie kaka Seheb, moko nitie kaka Liverpool, moko nitie kaka Ngima Mogen mopogore opogore. Nitie kwende moko be maginyalo fund the county directly, but the money are from the US government. I kubiro through other channels magi prescribe mondo be counties. Ma jogi nok gin jotije magu nikech koro chal ni ka nok ochuli nyiso ni onge pesa mano miyo kata siling achiel. Nok gin jotiju. No, nitie arrangements moko ma wan go. Ingeni ka donor supporti nitie gik moko minyalo miyo donor kaka hosting them. For example, inyalo miyo gi offices, inyalo miyo gi amenities, but kaka weche mag chulo mshahara gi to ne gichulo gi directly and 100% ne from the US government. Okay. Davji koro mae di ntira chiedh nade makoro ng'enye iye ka indi. Ang'o makoro nyaka wachak timo sani kopogore gi wach mar sirikal oro pesa ne county. Nikech makoro budget manja ne onge. Emergency fund miwacho no bende ok wapar kata nitiere kata gimoro ni iye kanyo. Ang'o makoro nyaka tim sani ni kaka daktari? Gimokwongo en kaka owadwa Osuyo wacho ni ginyiso jomanya hospital mondo koro omed tiyo matek kaka ne gitiyo. Yes, get tichok tim nono. Koro adwa nyise ni ng'eni kapo ni ng'ato tiyo 8 hours iso mondo tim overtime nikech pok ondiko. Mano koro nyaka chul. Ng'eni ok nyalo nyiso ni itiyo 8 hours kawuono koro nikech wan gi emergency contingency mesa nyatimo tiyo 24 hours. Nyaka koro gipang koro kapo ni ginya ndiko jogo nyaka koro get contingency mesa mag chulo jogi kotimo excess. The other thing is also important ni big burnouts. Ok ginya nyalo. Maso ni koro nyaka gini ng'ia. Pesa tu nitie triba. Wach ma pesa onge. Serikal ka pesa duro seriously. Ermani gimetimo gi pesa gima samoro priorities mopogore. Maka poni serikal ng'ia dier ni gidwa ni gimi ji thieth kaka giwacho mar universal health care cha. Kata kaka ging'io pesa mochoka choka SHA dwe ka dwe about 9 billion. King'io Dr. Siro wacho ni they just did 1 billion mondo gini obed dhimbe for just for 1 month, money is for like a period for 1 year. Koro adier serikal ko amwa ni no gidwa ni gino gore piny to konya gore piny obodhi ata maber ndi it will be about 30 to 40 billion mar serikal. Mano is the budget ma ok nyata mo serikal en mana wach mar priority to ka jo piny ong'eni apana samo yiero ji e kombe mag governor mag presidency ma all gite no gilobinu mae sama nyiso serikali ni okudwa mana wach mar leb. Wadwa ni ji mane tiyo septende gite odoge tich. Wadwa ni plan mar yedhe gi oket piny. Measures mag 3 months ok nyata mo serikal mondo ji kik bed gi shida mang'eny. Ni mar kaka wawacho ni kapo ni gini obedo ni
oweya ni warito kaka jogo boro unfroze kata ka gino bodhi mbele to adiere wadhi bedo gi masira nimar ka koro judugo ni koro sirikal chako keto pesa gino sani ginya dwaro maybe 30 billion kende mondo gi continue kata mana let's say between 20 to 30 kapo no we mo bedo 3 months gibo dwaro pesa mang'eny nikech koro gibo ligi emergencies bedo ka ji mang'eny osenyore ji mang'eny koro yedhe be koro ntie resistance important be koro ntie problem koro gino nego gidonje sani to kono giwacha bedo wacha onego be ni counties nigi data mar pesa ma gidwaro each of them to gilo be serikal ni gini utimuru sani otherwise wach mar universal health care wach mar social health authority weche giteo make sense ka chronic diseases gi ok nyamba manage to bonyalo konyo nikech jatend migawo mar thieth iluongo ni Dr. Baraza nowacho ni gibiro timo gimiluongo ni integration chalo kaka kawo joma ne tiyogo mondo donje sirikal koka man to gichul gi county kabir en gima biro tiyo koso integration is possible what brother was watching possible to okay na possible gi dog and possible gi pesa nimar iwacho ni gibo integrate jogi iso ni jogi bo continue teach lakini koro ok bi chulgi gi US kaka chulgi cha pesa ni bro mi county mondo koro chulgi maso ni gite boil down to pesa lakini wan gi sirikal do kaka wacho ni kata mana kingyo the workforce mar Kenya kende we have a big shortage mar nurses we have a big shortage of clinical officers we have a big shortage of pharmacists we have a big shortage of doctors and that's why I keep on talking about it every day mondo gindiki kolo sani oken samar gombaka ni atini gibo timu onego beni kiwachi ni wanaka Ministry of Health wanaka jo health committee mae gimo asetimu mondo gini wuoge ni mar advisory mar health committee no se wuok koro en action ema dwaro sani mondo kimgo timne joma ni odalaka kaka osiepna mawuok I think not Liverpool Olambo jogo ema sani beni iluongo back mondo kimgo odhi mbele to king'iyo wach mar dakteche gi joma jotuo nja winjo kiwacho ni sani wan gi daktar achiel kuom joma jotuo 17,000 to ka ber to nego beni wan gi laktar achiel ir jotuo 1,000 to ka koro moko bendi igolo tich ere kaka idhi ndik joma opogore gi joma ntiere kae nikech iwacho ni en wach mar pesa lakini jogi idhi ndik nang'o en wach mar priorities jatelo nikech king'iyo Kenya ka awacho ni mondo obed gi dakteche madwarore 1 to 1,000 and to solidalo support mano dakteche matigore iga ka iga kondiki te 1,000 boka wa igi wadhi ma 40 mondo obed gi dakteche to bono ka counties ok ndik dakteche mondo county otem nondiko kata Homabay ko tem nondiko gine mana 4-5 ni mar pesa giwacho ni gionge go to king'iyo adier kaka the budget bedo down the counties 10 because king'iyo mgomo mane wan go iga mokalo no wacho ni no omi counties pesa ni mar kiwacho ni health can see counties to pesa to gionge go kuma gima duong' manyaka ng'e nitie shortage to sabai shortage ni joma tin mane konyo gi jo US Edika be wuok kote kore para ng'ade timore en chaos en situation marach I mean wanyawacho kamano lakini jok mayudo thieth osiptende gi mane dhi ka yudo thieth mar TB joma dhi thieth mar malaria mar ARVs mar all this and sama gigi go thiedhi all other conditions bedo kai koro kata normal visit to hospital be bedo shida omiyo gi nyaka ng'e matut to sani mogolo governors onego wacho ni onego gi man up onego giwuo gi wacho ni gidon union giwacho ni hapana sirikal no yiero mondo wami ji thieth nwagoro pesa mondo jogi okony to ka governors olenga be to dhi bedo matek nyaka koro ok onego beni gi sa pesa sani sani no gingo gacho ni onego beni ikelo pesa mondo konjo piny Osuri isebede county sani king'iyo to ang'o makelo achiedh nade weche mag thieth gi en bedo gi chenro marach kata priority marach en nok mar omenda kose nena mibadhi ing'eni Trevor king'iyo pesa mabire counties kata county ma budget mokalo 30% mar budget gi kama gitero pode migawo mar thieth iyudo ka karibu 90% of budget manie health te dhie chulo salaries to pod kata ka pesa no dhie chulo salaries iyudo ka onge counties manigi staff moromo wan gi shortages mag doctors wan gi shortages mag nurses gi jochiw thieth duto te to at the same time nitie chik ma bende nitie mang chike mag Kenya
ni wage bill kata pesa michulo msara jotich kik kal 35%. So yudo ka ng'eny counties kata kotemo kabisa to pod yudo ka gichulo 40-50% mar pesa gi e chulo jotich. Koro gimomiyo mae timore observation mara kata kaka nene en nikech pesa monego bed ni follow functions. Ka function osewach ni function mar health en tij county, chiwo thieth en tij county, onego bed ni pesa duto te mar thieth wuok e sirikal mamalo to biro e sirikal mapiny ma en county mondo gitim go tijno. Lakini kidwa miyo county tich to kidwa luwe gi pesa to mane ko wabedo gi achiedh nadi makoro wantie sanini. Davji? Counties bigata ka gin gi pesa, gin gi wajo ni mibadhi mang'eny. Kata county ma wadwa wuokie ma Homabay. Kum ndalo mang'eny, igni par mokadho go, nene den of corruption. In fact, wadwa ni mapani gi governor moluoko, at least ani gik moko timore Homabay. Before that, ne na okonono. Kwa gini mano gima wang'iyo ka. Kwa mano nyiso ni sama iketo ji e telo mag hospitende gi benya ng'ijo union moko, omiyo wana koro wabe bet ber. To king'iyo kata mana eyo machielo, counties gibe magtin magit no gichigo mo marama gichigo yo marama nade. Begin gi pilferages, because gin gi ghost workers. Git mago betimore. Ido ka in gi agreements gi counties. Akako ne wan go moro ma last year ja. Sani karibu counties pradek poko timo gik mane unjuru kodgi. Koro nunjuru kodgi nango. Awacho kamano ke at least Homabay osetimo. Jo dhi Homabay cho dhi wacho wach mar ng'anyo. To kwa chopo ni ito edo ka Dr. Cyril Tango kaka consultants have been promoted mo wadhi mana Migori gi Siaya molungi ng'anyo. Edo ka gisepangore. Edo gisepangore. Koro dwa wuok wadhi mana Siaya gi Migori. Siaya bino kwa ng'anyo kandalo mang'eny. Kati governor neno gik moro waro to timo piyo. But ideally edo ka counties be nyaka bed gi accountability. But tin magin goni dhi nango mondo koko med mang'eny. Nikech samo edo ka kokido ka control of budget wuoyo teno ka a lot of pilferage wacho in almost every point to health care bedo mbele. Ido ka ghost workers kaka neno ka nikisi governor wacho. Kodonjo ka governor manyino donjo ido ka half of the workers gi ghost workers. Ko magi be kongi tapani ntie I think 10% mar health care nyabi improve counties gibe. Moro muhimu kabisa be ni counties ong'iyo gero hospitende ilongo ni brick and mortar. Gitime maber kabisa ndi. To gingi wach mar health workforce ni. Ediere kich pesa onge. Koro sawase chopo pa mondo wang'iye ni to onego bed gi Health Service Commission manager parliament wacho cha koso nego tiwato mabod wacho ni waja manage health workforce. Ni mar samo waketo health workforce bedo kende. Niso ni wadhi chuno treasury mondo o budget pesa mar jomidhi ndiki. Kaka gitimo ne police, kaka gitimo ne jopuonje. Gijuka igakego ni 36 teachers, 1,000 teachers bedo employed. 15,000 police bedo employed. Dok poki winju kata mana ni jo teach jo health care bedo employed. Kata mana manifesto mar president. No wacho ni gichulo gindi ko 20,000 podi. Kata mana retired work formula wane wacho gindi ko 2,000 doctors onge. Koro ing'eyo ka it's not only my problem matimore both national and county counties onge pesa yes. National government onge mechanism mande ko jogi. Koro is a high time onge bede convention ni ang'anya timore. Mugada Karaga Council of Governors na bedo Health Service Commission wanu onge shida. To so long as ntie budget moketi mar jimo ndeki. Okay. Usuri ka koro wati ko nikech sama we wang'o gini koro gojo piny gi kibaji wach ni mogik en ang'o koro. Wach na mogik en ni mokwongo dakwa jothurwa at least for sani kik kibaji go gi ahinya. Nikech county governments already nigi at least okange magi keto in place nikech anyalo wuoyo ne Homabay mondo services kik bed interrupted, lakini kwayo na maduong' en ni national government nyaka koro donje wach nikech makoro en tabu maduong' ma is national in nature ma nyaka koro government donje duto te giriure gi county governments, giriure kod council of governors, giriure kod agencies moko, giriure nyaka gi unions mondo waduto te wamany solution nikech problem manyalo bedo mbele kako kwariwore waduto te
obro affect kata obro infect karibu kila mtu. Trevor nyalo paro chien kanyo ne wan gi HIV AIDS nobedo declared a national disaster. Ka okwa pangore yo makare to wanyalo bedo gi tabu ma ok bor gi mano. Omiyo kwayo na en ni mondo national government uyie mondo gior pesa e counties mondo pesa olu functions. No, erokamano Osuri. Wachni mogik Davji. Actually, jopinyo nego bid gi wasi kabisa. Nimar yes, counties nigi contingency plans mondo migi obed managed. Lakini contingency plans ka onge omuom mar mondo gigo timre ena paro. Tena paro nyabedo ka timore ka ji inyore. Onego ji ugoko openje MCS gini gitimango. Onego governors ugoko matek penje national government ni watim nango. Mondo at least treasury ogol pesa, Ministry of Health ogol pesa, counties obed gi jogi, jothieth mane ntiere gite omed dhi mbele. Otherwise, kwa keto ni wadi bedo gi ntiere contingency measures maonge jotich to onge yien to onge paro margi kage gitimore to ji dhi inyore. Koro action obedo tim sani ok action in the future. Moko leo. Yes. Erokamano ahinya Dr. Davji Atela, jagoro maduong' KMPDU gi Dr. Kevin Osuri, apisa mar thieth dala mar Homa Bay. Erokamano ahinya kuom miwa sechu mane kama wawe chenro mar buch jopiny wabro neno ni dhi bedo nang'o. Geno nitiere ni ochung wachno mana kuom dweche 3 to buok bende nitiere ni samoro chunge chuth. Koro wabro neno ni sirikal bro timo nang'o, wabro nyisou pile kaendi. Wantiere kaendi Wilson Ochuka jaka buoch Kobita kaka jaloko marwa mane kama lore chenro mar imore gi buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandeng'o panga jonyakach dendo nombija tae anyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama. Or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra. Tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.